Lande kaka jatend piny Kenya moyier wuok tich mar juma ni William Ruto koro ng'iyo kaka odhi chako chopo singo manomiyo jo Kenya e ndalo 100 tok kao loch. Jalieta chiwo lere wi gigo ma Ruto ne osingo ma nyaka ochop bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya. Kata poko chamo muma ayanga, jatend piny moyier William Ruto nigi mesa mopong' kalure kod chopo singo ne jo Kenya. E manifesto mare mane oyang tarik 30 mar dwe mar auchiel higani, Ruto noketo piny gik modwa timo e ndalo 100 tok kao apis ka wach mane oketo mbele en duoko piny nengo ngima. You heard me specifically say 3 things: create jobs or employment, expand the tax base, and grow tax revenue. That is the strategy of our plan. Irito neno kaka odhi duoko piny nengo mar dak ka medruok mar nengo gik moko ochopo atamalo 8.3 e dwe mokalo kaluwore kod bech mo kod chiemo. We are committed as Kenya Kwanza to pull out the country from this storm. And we start with what we have. We strongly believe, from the recommendations that we've had, that the single most important asset that we have as a nation is our human capital. Madhi machiegni kod ngima moidho en singo mar loso tije kokalo jiwo ohenni kane owacho ni obiro keto omenda maromo bilion 50 higa ka higa mar siro ohendni. One more time, we will have our cotton industry up and running, and we can push that industry to another 100 billion shilling industry. Ruto bende nosingo mar duoko chien bech gige pur, kowacho ni mae dhi konyo e duoko chien bech chiemo mani malo. Ile mbolea mnanunua leo na shilingi karibu 7,000, tumesema tutarudisha chini kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,500. E weche mag somo ahinya to yor somo manyasani mar CBC ikruok itimo mar rwako jopuonjre e skul madundo dwe mokwongo higa manyien. Irito neno kaka odhi keto chenro gi makare kanyakla kod ng'ama dhi mako migaono kosebed kigolo paro mopogore opogore e yor somo mar CBC. I want to thank His Excellency the President for having given me an opportunity to serve the children in both primary and secondary school, because those are the ones I've fallen in love with. And you'll see me moving around the country, hopefully until the day that we have a new head of state. Kedo gi mibadhi e wach machielo ming'iyo mondo tend William Ruto okedgo. Jatend piny mawuok Uhuru Kenyatta e chakruok higani nowacho ni piny Kenya lalo bilion 2 odiechieng' kodiechieng' mikwalo kod jotije sirkal. Lipod riwruok mar Transparency International higa mokalo noyango ni piny Kenya nie namba 128 kuom 180 e pinje ma mibadhi okwako. Mise maduong' mar kampen Kenya Kwanza en gino mane gidendo ni bottom up, mane ng'iyo tero omenda ne joma yuto gi ni piny kokalo aguch omenda mane gidendo ni Hustler Fund. Hiyo Hustlers Fund iteremuke chini, wakina mama zetu na vijana wapate kuanzisha biashara na wapate kubadilisha maisha yao. Mpate pesa ya serikali ambayo haina interest, ambayo hautaulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini tukipanda nayo juu. E singo gi duto omenda dwarore. Penjo maduong' en kaka odwa siro chenro go ka budget hik omenda ma higa 2022 2023 nosekadhi kanyakla kod neno ni jo od bura mirwake tich juma manyien opodho budget mambalang'. Jalieta